onyisa. Erokamano. Kora bocha ko gi grade 6 kadhi malo. Gimangiso jotol mokwongo ni bed gi nyathi ne piny. Have that relationship. Nikech nitie difference between punishment and discipline. Discipline nyathi ong'e ni ichuade nikech atimo gima rach. But punishment giming'ise niya achuadi but ok en ichuado ne ang'o. Kiduogo yudo kok otimo gima ni nyise mondo otim. Inyalo ng'ise ni nang'isi mondo iluok sende, nang'isi mondo isom to kisomo. Koro yudo ka ibo chuado nyathini donge nikech nyise ong'e ni be nasomo lakini ok asomo. To jolomoko be ma gima uso nyathi ok understand. Nyathi ok ne importance of gima inyise ni. Nikech nyithindo moko ma inyise ni oluok sende, osom, otim ma but ok one kata importance of gima inyise. Koro ki explain ni adwa mondo isom nikech kisomo kidok e school ibo yudo grades maber, ibo timo magima, idwa mondo ibed engineer, idwa mondo ibed japuonj, idwa mondo ibed magima. Mondo your dreams come true like zima itim 1 2 3. Nyathino bo bet gi motivation. Nikech ong'e ni gima atimo kata ni mama na kata baba na atimo nikech an. Ng'ise ni ibo bet gi family mari. Do idag maisha maber. Koro nyaka itim magimae gimae mondo ikichop kuma idwaro cha. Koro nyathi yudo ka ok bi luwe saka sani itimo kitimo nikech ong'e gima omiyo otimo gino. So magi nyithindo madongo manyalo winjo. Kiyudo ka nyathini ong'e ni what I'm doing is for my future. It is not for my mom. But yudo ka janyuol moko ng'isi niya achulo school fees abi chiemo amiyango nyaka itim. Ko nyathini pejre ni yawa naori mondo inyuola to school fees mabende ichuloni. Ichuloni keto ne bende ichulo as a parent. Nyithindo matinde riek. Gen Z matinde gi they tell you everything on your face. Koro saming'ise niya nikech nitie jonyuol moko ma gin single parents wawach kamano. To janyuol be ni punish me nikech janyuol mano wuok cha. Maybe ni single mother. Koro nyathini kinene kama in gi stress Joyce ni achulo school fees amanya kichiemo amanya ketimo ang'o tide pod ithaga kae. Koro yudo ki end up punishing the child instead of disciplining this child. Koro gimo be ni jonyuol timo niya bed gi nyathini piny makuro osiepe. Nyithindo mang'eny biro ng'isi gimoro mong'isi ni sitaki mama yangu ajue koda moro janyuol na ong'e because they are strangers. Koro explain nyathini niya tim magimae nikech kitimo magima these are the consequences. Kidhi bet gi ng'ama dichuo utimo osiep these are the consequences. And then after explaining that nyathi koro bokini okoda mondo abed gi osiep madichuo nikech ka bed gi osiep madichuo abo mako ich. Ka mako ich okabidok e school. Koro you explain. Nyithindo matindo gi sani wan gi house help joma dong gi nyithinde ot. To en gima very very tricky because ido ka house help mindiko cha Joyce onge gi values kaka meki kaka ng'ama mama. Tido ka Nairobi kai dhano dich. Nairobi is 24 hours economy. Ido ka ng'ama mama tiyogo kinyi tiyogo tieno. Sambe tuko gi nyathi onge. Jioni kio kitich jambe ni nienda raka. Ichope ot saa 4 nyathi no nindo. Nyathi poko neni. Iwoke ot saa 10 gachi nyathi poko chiew. Kido ka nyathini kiai kaka ng'ama mama. Koro nyathino nge mana ng'ama donko de ot cha. To ng'ama donko de ot cha ken ng'ama rach. Onya ngiso nyathi gik maricho. Nikech mane ng'ama owinjo. Tido ka nyathi moro no biro ngisania. Nyathino ne yuak e school ne kosom kabisa. Jopuonjo temo kosom. Koro kano biro mondo awuo kode. To ngisa ni nyegi matimre daktari. Mama na mang'eyo for 13 years. Oriembe odwa. Koro ng'ena penyo to mama ni mane. To mae mama ne mano keleni. To asho ni mok mama nan maya ki ente mama na mang'eyo. Koro kada ng'ama mong'eyo ni en jatich. Mosedago for 13 years. Nyaka ne nyuole. Koro mama ni en US en kanyo wuotho en otiyo. But nyathino ng'e mana jaticha. Koro yudo kasi moko anjo mamine sana. Ode beni bet nyathini piny. Pesa ber kwa manyo pesa. But it's very sad I tell parents that kimanyo pesa na lafu end up paying a rehab for your children. It's a very sad thing. Imanyo pesa ingo. But nyathini live a very miserable life. Nyathino moko ma ok ni pesa onge, pesa nitie. Pesa nitiere be kodwaro gimoro amora imiye. Kodwa dhi out imiye V8 niye kanyo gimoro amora ni kanyo. But what they are lacking is values and principles. To make gimoko mono be ni onjo nyama oponjo nyithindwa. Don't let your house manager pojni nathi. Tingen house managers moko bende richo. Ngato kero nyaka pon nyithindo neno gikainago. Ngato keto afro cinema the whole day nyithindo neno. Koro nyathi biro ngisi ni mam na adwa mondo kiss ng'ane na ino ka ng'ane kiss tamini to mai golo kanye to nikech nyathini okiri go e ot en gik moneno and most of the small children their brain are not matured. Koro gima gindale magima gisomo nyathi matin en very innocent. Onya beto ngisi ni yawa ti kawoni jaber aheri nikech en gimo siko kotimo nadi ko winjo to koneno. Omedo ka sanya kan thindo ro school kamae wan kaka johocho wakwa joma parents niya kendo ka nyathini nigi different tabias manja hocho moro owuok kode nikech Joyce you cannot be a mother and a mentor at the same time. In gi uchungo moro niya amanyo pesa. Nitie ng'at mama no ngisa niya nyathini no we school to gin gi gimoro amora. To no nyisa ni ng'e ni mama nantie baba nantie lakini
an mama no setho aonge jonyuol nikech nyathino dongo gi dagi emong'eyo to min go ne manyo pesa gin gimanyo pesa Nairobi nyathini dala koro yudo ka nyathini kitambo muingiane naye takes time nyathini bodhi kata golo ich inyonya nyathini yotho kamono dhi golo ich ikia because you don't talk with your child. Adwa ni mak paro no gi kanyo bende wabedo kwa go mbaka ni mana kaka ikelo point moro kanyo ni nyathi seche moko dak gi dangi matene ni seche moko kata kosomo to kochopo kinde ma olor school to koritere kata ir wede mar mondo mi janyuolo yude kata environment moro ma odhi mbele kod tije to koro en oro mana pesa bende ma esa mar timo kamano. Victor kaduoki etwa kinyi ma kawuono iwacho kanyo gik moko adek monego bed ni ji keto kare gi nyithindgi e kinde ma nyathi nitiere yweyo gi sani kata kamano ng'ato iwacho ni e school kata nyithindo ong'iyo ni sama kama igoyo bell seche moko ka jogo mantiere boarding en sa chiew en sa chiemo en sa break en sa games kata kamano nego beni sama kama gipango gi seche adi mar mondo mi adire kinde ma nyithindo nitiere school obed jogo mantiere school mar day school kata mar boarding iyudo ka school work otungo nyathi ahinya makinde ma